Koromogi jotugo mag skating kata piem mag riembo wuoche e kaunti ma Siaya nobago ng'wen digni kilomita 42 e sub kaunti ma Bondo kaka yo mar jiwo puonj e weche mag kedo kod lokruok mag futo mar yamo mar kor lwasi. Piem ma kamano noywayo jotugo, jonyuol kod jodito mag klab mar Siaya Skating bade ma Bondo kambeno ne giriembo ndigni kowuok e boma ma Bondo nyaka dho wath ma Wichlum gi mane gidhi riembo dhi giduogo. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo miyowa ler ewi tugo ma kama. E kinde mathoth tim mar Siaya Skating Club e bade ma Bondo ong'ega mana gi tugo mar riembo wuoche, kata kamano ne giloko tanga kendo thothgi koro ne riembo ndigni ok e yor piem kende to nyaka kaka yor konyo e kedo gi weche mag lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi. Gimomiyo kawuono wan ka joma riembo ndigni gi joma riembo wuoche kawuono timo gimiluongo ni climate action. En ng'wech mane ochaki e dier boma ma Bondo kendo nonywando jotugo duto matindo to kod madongo ka ng'wech ochomo dho wath ma Wichlum ma en kilomita 21 kowuok e boma ma Bondo. Kawuono wantiere Wichlum ka e chenro matimre e piny mangima miluongo ni World on Wheels. World on Wheels tiende ni itemo nyiswa ni mondo wati gi means of transport ma ok ti gi mafuta kaka ndiga, kaka riembo wuoche, kaka wuotho kata kuonde minya wuothe mondo iwuoth kik iti gi mtoka. E dho wath ma Wichlum kae norwaki gi jotelo makuno eka bang'e ne gipidho yiende ka jotelogo nopuoyo gi mokalo kuom chenro ma gichako no. Climate change biro konyo piny mondo mi piny obed gi yien mabeyo mabiro geng'o pi mosebedo ka ringo koni gi koni ma ketho ni ji udi osetimo gik mang'eny. Kalure kod futo mar yamo e kor lwasi wasebedo ka wan kod shida nikech nam medo biro. Sama nam biro to wayudo ka environment medo kethre. Koro biro margi mondo miyo wapidh yien biro kelo ber kabisa nikech kata yamo nyaka bed kod break. Wamor nikech chenro ma gikelonwa ni ma initiative mar sirikal mar greening the environment. E higa ka higa jotugo mag riembo wuoche to kod ndigni e piny mangima bagoga piem mag nyayo weche mag kedo gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi ka jata yore tich ka klab mar Siaya Skating Club noero wacho ni mai chenro ma gibiro bedo ka gidhi godo nyime kinde ka kinde. Okay, World on Wheels en gima timre dichiel e higa ka higa mano giko dwe mar abich, lakini wan kaka club to wan to watimo climate action dwe ka dwe. Samoro wapidho yiende skunde, samoro wayweyo chirni, samoro be wayweyo beach. George Amolo, Ramogi TV, Siaya Kaunti.